Oimore nyakora moge Joan kamora mora maintiere ageno ni idhiyo maber machiegni chenro marang'ich welo kawuono piny mangima hingo odiochieng' mar mond liete kabende koro oyangore ni mond liete pod kale achiedh nade mathoth kabende koro giywak ne piny owacho mar mondo mi oketnegi agulu makende mabende biro konyogi ahinya to e puonjo nyithindo kaachiel koda neno kaka nyithindo godak tok wito wuonegi. Nyakora mogi wayo kod weche mang'eny kabende chenro kata nyasi mabende ne obagi e gwenge mopogore opogore pacho kaeri. Magi kod weche mamoko magi moko kuom weche mawamiyo pek. We want to ask leaders in this country to join Moses Kuria to hold the press to account. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua osolo jotelo mamoko e pacho ka mondo riwre gi Moses Kuria e kedo kod ute fwambo. Jod bura mag Azimio mane ogoyo ombulu mar siro paro mar chik mar omenda onyisi mondo wuog e riwruogno. In the 47 counties, there are men, widows and orphans, which they have not gone to school, they have nothing to eat, and even the government does not know about it. Yangore ni mond liete pod kalo e midhiero mathoth kaka wuono piny ngima hingo odiochieng' mond liete. Machiegni nyakora mogi kaka pile lai maro mar ote machuo kari adek auchiel nono ni thuolo inyalo oronwa ote mari e namba no. Kao kamano bende yudowa e mbui mag oganda, yudowa Facebook kod YouTube achiel kachiel, wantiere Twitter, wantiere e Instagram kabende watwak e weche mopogore opogore ma waseikonu kachiel koda mago mabende wakolonu kaluwore koda odiochieng' makawuono mar dhialo mine kata mond liete bende wabiro bedo koda welo kanyo kar saa 3 mar mondo mi wang'ini to gino kenge mage mabende joma mine kata mond liete goyo tok wito joudi maggi to bende nitiere chenro mora mora mar konyo mond liete mokwa mang'eyo ni penjo maduong' e kinde ni eni to chuo liete to iketo kanya. Nyakora mogi wabiro bedo koda welo kabende wabiro temo koloni to gin kanye to odiochieng'ni miluongo ni odiochieng' mar dhialo mond liete gin bende onywaggi kanye. Inyalo oronwa ote ni mopogore opogore koluwore koda mano kabende wach maduong' en ni achiedh nade pod okwako mond liete bende nitiere weche goeko mag kido koda timbe mag oganda mabende koro samoro keto akweda ne mine ma owito chuogi mabende samoro miyo giwito nyaka mwandu maggi. Mago duto nyakora mogi wabiro bedo ka watwakie e saa 3 kata weche manyien mag saa 3. Kao kamano gie kineni unyalo mana oronwa ote mari kaluwore koda machalo kamano ero. Nyakora mogi ka wadwani mondo wachak wechegi machiegni nyinga Simfros Okinda jaloko marwa Winnie Adoyo. Jodito mag piny owacho mag Kenya Kwanza odhi nyime kod bayo weche ne ute fwambo ndalo ariyo bang' doho golo chik makumo jatend migawo mar ohala Moses Kuria kuom dhi nyime kod wacho weche maricho ne ute fwambo e pacho ka. Jalup jatend piny Rigathi odok ne Moses Kuria kendo kwayo jotelo mamoko e pacho kae mondo mi owuog oko motegno marakore kod ute fwambo e sama ute fwambo otoya pilo e wengegi. Kaka jafwambo marwa Kristo Wino kolonwa, Gachagua osingo mar dhi nyime kod kedo gi ute fwambo e lae e kinde mora mora magiseyo piny owacho. Nyakora mogi lipodno pod Kristo Wino ketono makare kendo sama wantiere kode to wabiro neno ni ochoponu mana kaka oseike. Kao kamano wadhi nyime kama spika mar od bura mar Senate Amason Kingi olungo romo moyiedhi mar Senate chieng' wuok tich tarik 26 dwe mar auchiel higani mar twak ewi bura mar thicho ko jalup gavana ma Siaya William Oduol. Ma biro bang' komiti moyiedhi mar od bura mar Senate mane ochuogi mar winjo bura makamano tieko winjo bura no odiochieng' manyoro kama William Oduol ne ochopo nyim komiti no kendo pedho neno mage. E oboke mane ochwal ne ute fwamb weche romo makamano dhi timore od bura mar Senate kochakore saa 8:30 odhiambo mano chieng' wuok tich. Senators dhi kolo report mar komiti moyiedhi
maneno bura mar golo ya PC William Oduola. Senators nyalo goyo ombulu mar golo Oduola ya PC kata wito oko bura mar gole ya PC kod od bura ma Siaya. Ramogi kawadhi nyime ni jaod bura mar Rieda Otiende Amolo wacho ni kik jo Kenya kwanza mor ni paro mar chik mar omenda ne okalo ni mar kaka Azimio gidhi e doho mar chungo kadho chikno. Kamano bende onyiso jood bura mag Azimio mane ogoyo ombulu mar siro parono mar chik mondo gwe tawe kombegi gimanyo ombulu kokalo duond buche mag Kenya Kwanza. Noloso kama kanyakla kod jowetene ne gidhialo jopuonjre Mama Dian e kar chung od bura mar Rieda. Nilikuwa naambia watu bottom up inamaanisha iba pesa kutoka kwa mtu ambaye aliye chini, peleka juu na hiyo pesa idisappear. Mnaona muoni? Asanteni, Mungu awabariki. Actually they are levying a tax, but they don't want to call it a tax. They want to call it some housing levy. And these people are stealing from many fronts from the people of Kenya. Umeona yani ODM haina haja, haina maana. Umeenda kufanya kazi na UDA na Kenya Kwanza, then be man enough. Resign from that position. Let us go for a by-election. Tuulize watu wako kama watakuchagua na hiyo UDA ambayo umeenda kufanya kazi naye. Jomuyer gi ODM Kenya mangima, jo Mombasa te onge moringo. Jo Turkana te onge moringo. Masai te onge moringo. Baluya te onge moringo. Kisije te onge moringo. Jo Luo e moringo wabunge abirio iriwo gojienda to gidabu. We are already in court. I was there yesterday. We are back again there on Monday, and the court will tell us whether that finance bill is legitimate and legal or not. So those who are celebrating, they better withhold their celebration. Ramogi wadoke report mokwongo kama jodito mag piny owacho mag Kenya Kwanza odhi nyime kod bayo weche ne ute fwambo ndalo ariyo bang' doho golo chik makumo jatend migawo mar ohala Moses Kuria kuom dhi nyime kod wacho weche maricho ne ute fwambo. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua odok ne Moses Kuria kendo kwayo jotelo mamoko mapacho ka mondo bende wuog oko motegno mar rakore kod ute fwambo e sama ute fwambo otoya pilo e wengegi. Kaka jafwambo mar Kristo Wino Kolonwa, Gachagua osingo mar dhi nyime kod keto ute fwambo e lai e kinde moro amora magiseyo piny owacho. Chieng' tich adek e jumani, jayal bura mar doho mamalo Justice Lawrence Mugambi ne oketo brek e leo jatend migawo mar ohala Moses Kuria kuom dhi nyime kod kiro weche mochido ne ute fwambo weche mapacho kae. Kapok gweno omwonyo bando, jatend piny Dr. William Ruto e kinde nyasi mar yawo piem mag geche boma ma Naivasha ne owuok oko maonge wich kuot kendo dok ne Moses Kuria. I saw one journalist saying the president should defend us from Moses Kuria. That's fine. I'll do my bit. But I want to ask them, so who is going to defend me from rogue media? If they are feeling pain about what others say about them, it should tell them there are people who feel pain when they write falsehood about others. Moses Kuria ne owacho ni gibiro riembe tich apisa mora mora mar piny owacho ma ibiro yudo ka oketo lendo mar piny owacho e oboke mar Daily Nation. Jatend piny ne owacho weche makamago odiochieng' alanga kata odoko ne oting'o muma e nyim oganda jo Kenya tarik 13 dwe mar 9 higa mokalo e paw tuke ma Moi International Sports Center Kasarani kendo singo mar miyo luor katiba. Ei katiba ma William Ruto, jalupne Rigathi Gachagua kod jotend migepe duto ma Kenya Kwanza ne okuongre mar miyo luor ema ochiwo ratiro mar fwambo weche
e kare 34. E ranyisi makende mayango chenro mogor malong'o mar piny owacho mar Kenya Kwanza mar kedo motegno kod ute fwambo weche, jalup jatend piny Rigathi Gachagua okwa jotelo mapacho kae mondo wuog oko motegno mar rakore kod ute fwambo weche poni ute fwambo weche otoyo apilo e wang'gi. We want to ask leaders in this country to join Moses Kuria to hold the press to account. They must be accountable for what they write and what they say. You must now be accustomed to that new way of doing things. You have been having a few days for too long. Weche mag Gachagua mag dok ne Moses Kuria kata bang' doho golo chik makumo Moses Kuria kuom dhi nyime kod golo pache ewi ute fwambo weche mapacho kae inyalo mana pimo kod wang' teko mar koso miyo doho luor. And I'm so happy the way the media has reacted to criticism. It's good you are feeling the way we feel. You have been hitting us left, right, and center. Nobody has ever held you to account. Now, Moses Kuria ameuliza nyinyi maswali tatu tu. You are all over, you are crying. You have seen nothing. Iranyisi machielo mar wang' teko, Moses Kuria kokalo e yor tudruok mare mar Twitter oketo dwond Gachagua kapake kuom wacho weche maricho ewi ute fwambo. Matimore kata doko nje albura madoho mamalo Justice Lawrence Mugambi ne omiyo Moses Kuria kum mar loso ewi wach moro amora motenore kod ute fwambo. Kao loso e mbalariany ma Jay Court, Gachagua omedo chiwo singo gi wang' teko ni gibiro dhi nyime kod rakore kod ute fwambo thuolo moro amora ma ute fwambo odonjo e tong' wang'gi. So watu ya media karibuni kwa hii Kenya mpya. Tutazoeana pole pole. Mnatugonga hapa kidogo, tunagonga nyinyi saa 8. Sasa nyinyi Kuria amegonga nyinyi kidogo, sasa na nyinyi mtugonge kesho, na sisi tugonge nyinyi kesho kutwa, siku zinaenda. And we get to learn to stay with each other. Mabiro kata doko nitiere yo mar chwalo ng'ur ne duol matayo ute fwambo weche mapacho kae MCK e kinde moro amora ma ute fwambo kata jafwambo orocho ratiro mar ng'ato. Gachagua bende onyiso doho mondo biogol chik mar gayo ute fwambo weche kuom soko wang' jotelo mag piny owacho. I want the same courts when leaders go to court and ask them to restrain the media from criticizing leaders, the same courts must give same orders so that we are fair. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok moro ma ok mar piny owacho koro sidho MCAs manonro mane gitimo ogolo ni tiyo maber ne jopiny. Nonro ni notim e ward 35 duto e kaunti ma Kisumu e neno ni oket jotelo tesre mondo singo duto mane gichiwo ndale mane gimanyo ombulu ochop kare. MCA manyaka Central Vincent Obuya emane obedo namba 1 ka MCA makaloleni Shauri Moyo Karen Ajuang ne okawo namba kaka MCA mamiyo matiyo maber. Riwruogno miluongo ni Twex Empower oyango ni gibiro medo keto jotelo moyier tesre mondo kik gimbek tol ne tiyo ne jopiny. Wow, congratulations again. Let's clap. Good evening, everyone. My name is Yvonne Zine. And the team? Where are you, Vivian? Kujeni rakaraka kiroto. Kapok ne yiero timre higa mar 2022, ne organize gimiluongo ni debate. E debate kae ne wadwa ng'eyo ni leader mane man gi vision maber kata agenda mar jopiny. Koro bang'e higa achiel orumo, wadok ir jopiny kendo. Penjo ni to ng'ama ni yiero, jatindi mani yiero cha bose timo gima ni dwaro. Koro wa realize ni tije adek, MCA nigi tije adek, mano legislation kata loso chike, oversight makata mano keto sirikal kata county government tesre maishwa ni pesa ma jopiny otiyo maber, kod representation kaka issues ma jopiny ywakgi bedo leaders gi kata jotendgi dilgo. I want to encourage and congratulate my fellow leaders who have emerged equally the best, and I'm also proud that the gap between myself and them was not too wide. So it could mean that even other members of this county assembly are equally playing an effective role in leading this county and making it a better place to stay.
Jalup jatend piny Rigathi Gachagua jiwo jopuonjre mag mbalariany mosidh konde pacho ka mondo chak timo ohala e kinde ma pod piny owacho keto chenro mag chiwo tije. Bende ojiwo jopuonjre otiegre tiegruok mag timo ohala ma bende nigi chiro kendo medo gi thuolo mar ndikore e tich giwuon. Kane oloso nyasi mar sidho jopuonjre mbalariany ma JKUAT, omedo ni chenro mar gero udi en achiel kuom yore mag chwalo thuolo mag tije ne rowere ma pacho ka. Bende okwayo kuonde tiegruok mamalo mondo los tiegruok mag gine loso tije kopogore kod manyo tije kaka osebedo katimre. I'm an honest man. I don't want to sit here and lie to you that we have jobs for you. These jobs we are going to create together with you. This is a University of Science and Technology. Our members of the National Assembly very aggressively for 2 nights passed the finance bill to create a housing fund to construct 200,000 houses every year. Among those 200,000 houses, from this university, there will be architects, there will be quantity surveyors, there will be building engineers, there will be clerk of works, there will be electricians, there will be plumbers, and you will have an opportunity to earn a living. Jatend jotij piny owacho Felix Koskei osingo mar golo achudhe mogo tach e duol ma KEBS mowacho ni osemiyo mwandu mabandia odonjo e chiro ma pacho ka. Owacho ni apisas moko e duol no oketo mibadhi mbele ma medo ketho nying Kenya. Jaelieta nigi mathoth. As an organization, and we are here to talk to you so that we make sure that as an institution you are growing, you are innovating to reach every manufacturer, whether small or big. You are innovating to make sure that every importer brings to this country things that add value that we can make here. Which means that if you work very closely with our manufacturers, you should be able to help them to develop products that we can make in Kenya, which we are currently importing. My last statement that that those who do not and will not follow the rules, and indeed those who participate in corruption, will not receive any sympathy from this administration. Consequences, ladies and gentlemen, will be swift, strict, and precise. Ramogi jaelieta pod loso lipod no samo ikore makare wabiro kelo ni weche matut kata mathoth kotenore koda mibadhi mogo tach e duol mar KEBS. Ka wadhi nyime wadhi nyake kaunti ma Kilifi kama ringra par koda auchiel mano kunye puodho mashaka ola otimne gi bero kawuono. Kuom jogi, ji 5 gin joma chuo ka ji 6 gin mine. Kata kamano jomoko 5 ok ong'e kit chwech margi kaluwore ni ringregi otow. Nyithindo emane kwan gi ni malo kane gin nyithindo 10, jomadongo ne gin ji 3, jomoko 3 hikgi ok ong'ere. Kaluwore kod jabero mar piny owacho Johansen Oduor, ji 9 yudi ni notho kaluwore kod bedo kech kuom thuolo malach ka ji 9 to ok ofweny gima nonego. Nyaka sani ringre 65 osetimne gi bero e okang' mar 3 ni. Ringre 31 modong' ibiro timne gi bero wuok tich juma manyien. 5, while 6 were female. 5 others we are unable to tell the gender because of the level of deterioration. 10 of them were adults, while 3 were children. And 3 also we were unable to tell the gender, the age because of the level of deterioration also. We were able to establish that 9 of them died because of starvation, while 7 of them we were unable to establish the cause of death because also of the way they were decomposed. By now we've done a total of 65 postmortems
and we are remaining with 31, which we are going to resume autopsies on Monday. Ramogi gikanyo wakao ywe machuoke chenro marang'ich welo asamo kuom ote mabende uoronwa Ramogi TV and Polo Kuto mar Karombe School uoro kaka jalup ker dwani nyithindo motieko mbalariany ogom jengo. An poda uoro mana jod bura giruto gino an Sarasinga mar Wangneno West Kanyamkago Ramogi TV ler sana. Bende aneno kanyo ka ng'ato wacho ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua kik par ni komno gibiro bedo kinde duto jo Kenya ng'iyogi kendo e yiero mabiro samoro ok gibi yudo ombulu. Simfroza yudi makare kowuok Changamwe Mombasa an Albert Gweyam. Ramogi medikete mana e Ramogi TV pod waiko weche mathoth. Kora marti marus gi Saur Abjit. To nyakiye gi gimoro achiel. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onegi ng'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo to mae e kamiyude wechego. Kenya en marwa waduto to Ramogi TV en odwa to kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo e Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416.
Machiegni kendo nyako Ramogi odiochieng' ma kawuono piny mangima dhialo mon liete kaka yor parogi kendo neno ni giyudo ratichgi kendo gidago ngima makare kaka winjore kaluwore kod midhiero magikale sama joutgi onindo. Nyasi ma kamane obagi e kauntis mopogore opogore kama migepe ma ok mag piny owacho sani osewuok oko mar chung' motegno e tiego minego e yore mopogore opogore ma ginyalo yudogo ratichgi kendo dongore mana kaka Millicent Adhiambo leronwa. Nyithindo manyiri e gwenge ma Samburu imedo dhir e keny ma omundo kod jonyuolgi mageto yudo dhok. Achiel kuom yore ma gigeno duoko godo jamni mane gilalo e kinde oro. Young girls which are being offered in marriage as a way of restocking for the lost herds. Hii mambo ya restocking mambo ambayo imeleta madhara mingi sana katika kaunti yetu ya Samburu, ambapo wasichana wanaposwa na hawajafika umri wa kuposwa, na hiyo ni kinyume ya sheria. En wach ma osekelo wich bar ne riwruoge makedo ne ratich nyithindo manyiri kendo koro gidwaro ni okenge okaw mapiyo mar reso nyithindogo. Our prime objective now is to save these children who will now be auctioned. Because I cannot say they are being married, because a decent marriage should be a marriage which is out of proper consent. We don't want the girls to be married off, and we are still working with the Department of Education, Ministry of Education, so that we can take a roll call and know the number of girls, that the girls are retained in school, and those who are not in school, maybe you'll have to do a follow-up through the chair of the gender sector working group, who is the DCC, and know where these girls are. Migao mar arita ka otele gi kod ruodhi mawuok e gwengego koro ijiwo mondo owuog oko kendo otim apedha mager mar neno ni onge nyithindo manyiri ma ikendo kapok giromo higni ma ginyalo dhiye katedo. En hur mamedo kwako thoth gwenge ma Samburu kod alwora mare mane obedo kod kinde horo malach higa mokalo kod chak mar higani. Gedo koro en mana ni okenge ma osechak kawo biro nyuolo olemo e gwengego ma nyithindo manyiri ok jayudo e thuolo mag somo kaka kuonde mamoko. Eric Ounda, Ramogi TV. Ramogi watimo mos mano ke lipot mar dhialo mondi liete lipot no wabiro kelo nukanyo kamano en lipot machielo watimo mos kuom kikruok machalo kamano. Kawadhi nyime piny owacho kokalo bad migao mochung' ne tudruok e pacho ka ochako ayanga chenro mar keto lab mag mbui kata digital laboratory e kuonde tiegruok mopogore thurka e bwo chenro mong'ere ni Jitume Computer Laboratories. Chenro ne ochaki gi jatend migao mochung' ne tudruok Eliud Owalo e kar tiegruok ma Mawego e kaunti ma Homa Bay kama ne oyawe lab mar mbui mani kod masinde mag kompyuta 100 ma jopuonjre nyalo tiyogo e chenro mag somo. Okone gidhi keto lab mag mbui mar 1450 e kuonde tiegruok mopogore kod wards te manie piny Kenya kaka yor neno ni jopiny bende oyudo mbui machiegni. Business Process Outsourcing Center. Many countries are looking for talent and looking where to take their jobs. So we must position Kenya as a top destination. We are rolling out 100,000 kilometers of fiber optic cable all over the country. Another program that we are undertaking is free Wi-Fi hotspots. Free Wi-Fi hotspots. All over the country, we want to establish and operationalize a total of 25,000 free Wi-Fi hotspots. We want to set up a total of 1,450 digital laboratories. We are establishing them in polytechnics. We are establishing them in the villages at the ward center. In each and every ward in this country, we are going to have a digital laboratory where youth can go and learn digital skills. Ramogi machiegni meso mar weche mag ohala kambi mar rabuon mar Getong'anye sub-county ma Kuria West oyawa yanga ne chako tich kawuono tok ketne sir mar omenda maromo $170,000. En sir mochiw gi kaunti ma Migori kotudore kod European Union.
Kambino mane gedo mare ne orume chakruok mar higa mar 2022 yande osebedo ka okwamo. Gavana ma Migori owacho ni piny owacho mar kaunti ma Migori dhi neno ni kambini otiyo ma ok ochung' ka omedo ni giseketo chiro moikore ne rabuon go. Jopur mag rabuon ne onyiso morgi kod fuong'ruok kaluwore kod yepo mar kambini ka owacho ni odhi konyo e tieko midhiero mar chiro ma gisebedogo ka giyudo e lwet johala ma kawo rabuon e nengo mapiny. Ramogi pod wadhi nyime kod weche manyien ka bende ang'iyo ka ote pod medo molo kaeri. Paul Okuto mar Karombe School wacho ni owuoro ka jalup ker dwaro mar mondo mi nyithi sikul kata jopuonjre tiek sikul to odonji e mjengo. Kinaneno lendo maber kan nyaka chan Calvin Sokoth jakonyuro Teddy mar Obama Kanyamkago wacho ni Ramogi ler e gweng' kama entiere. Ramogi TV neno maler ahinya Kindu Bay. Gima wuoro en ni ute mag fwambo leo but nanuru anana jakinda ema keyo mano kilion abeka. Erokamano an Peter awuoro Tom Ojienda kuom yie gi wach mar bido. Kang'eyo ni mano lipot mane Sam Nyawar min Pamela Ramogi yudore maler e gwenge mamago. Aneno ma agonyo ote marino okioro kanyo maler kata nano nitiere dholuo moro mabende ochachore. Kao kamano wadhi nyime kod miyo weche manyien. Jatend migawo mar limbe Penina Malonza onyiso jogo manie sekta mar limbe mondo chuog lony kod chenro mopogore mabiro lombo welo kaka yo achiel mar tego sekta no. Malonza mane loso Mombasa bende koni piny owacho dhi nyime kod twak mar golo moko kuom obadho magiseyango ni mono moko kuom welo timo limbe pachoka. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Romo mokelo kanyakla jogo manie sekta mar limbe e kaunti ma Mombasa ne odonjo odiechienge mar ariyo. Kae, jatend migawo mar limbe Penina Malonza ne okoni piny owacho osechako keto maino mar golo moko kuom chike ma samoro mono welo yuoro e pachoka. This country, allow me to say, is not even marketing. If we remove the barriers alone, Kenya can get 10 million tourists in this country. And one of the barriers you spoke was visa. We're thinking about, and we're in a high-level discussions about visa. Kata kamano, jatelo no ne osoko wang' weg hotels mokoni nyaka sani pok otimo lokruok moro amora makidek medo lombo wang' welo mayuoro e pachoka. Ojiwogi mondo mi gikaw thuoloni mar tiyo gi lony manyasani e tayo sekta no mokoni nyocha oyudo ng'ikruok maduong' e kinde tuo corona. As I work on packaging the products, my dear brothers and sisters, you have to work on your hotels and make your hotels ready for a generation that probably will not spend much of their time in the rooms, but would want to spend much of their times outside there. Tourism is very important. Let me tell you, I've worked in government for quite a long time, and I really want to say the tourism sector is a very, very important sector. Let us be proud of it. Let us be proud of it. Let us move forward. We will give you support, whatever support that we require. Isechego gogo, jakom riwruok weg hotels kod migawa kadhodh nam chumbi ne bende okwayo piny owacho mondo mi opuodhi chenro mopogore ma welo tiyo godo yudo visa to chutho e yor lony mag mbui kokoni thothgi ok osebedo katiyo e yo makare. Madam CS, we are simply asking the resumption of pre-COVID airline frequencies. The open sky discussion is at its length, and I can tell you there's commitment from the government on the open sky in terms of opening all these centers, Mombasa, Kisumu, Isiolo, and Eldoret. And so this is a discussion that is at length, and we're working together with the Minister of Transport on this agenda. Ma timore sechegi ma jogo manie sekta mar limbe ng'ure uyo mosebed kiketo thenge ne sekta no magikoni pod okoromo. Because when I look at what the tourism fund does in the transformation of the tourism sector, in terms of funding Kenya Utalii College, Tourism Research Institute, Tourism Regulatory Authority, and also many, many other programs that have positively impacted in the tourism industry. There are millions of them, millions of attractions. Believe me, this country is so enthralled. From the landscapes
to the sea, to the sand, to the lakes, to the waterfalls, to the mountains, to the rocks, and so many other wonders in this country. And so there's a lot to showcase about the destination Kenya. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kambi mar wuodh ndege mar piny France mano KLM koro yawo apisi mare boma ma Nairobi e okang' ma kambino geto yarogo bedene mag ohala e pinje mag Afrika. Jaratije mar KLM Aris Van de Ham ne owacho ni okang' mar yawo bad kambi wuodh ndegeno mawuok e piny Netherlands koro igeno ni biro jiwo ne ohala e pinje mag Afrika kod alwora mare. Mana ka Edwin Okoth leronwa biro mar KLM nyalo bedo gweth kata obadho maduong' ne kambi mar Kenya Airways ma yuto mare osebedo mana ka yulo. Yawo apise boma ma Nairobi en okang' ma koro kelo ayanga piem mar ohala ne kembe mamoko mag ndege ma bende geto chiro mar Afrika. Jalup jata tije mar KLM Zorak Chelki wacho ni apise chuny boma ma Nairobi koro ketogi kama bere geto pinje mag Uganda, Tanzania, Rwanda, Djibouti, Afrika ma milambo, Nigeria kod Ghana. If we look at Kenya specifically, we have been adding more seats to our daily flight between Nairobi and Paris. But also in the region, in Tanzania, we were able to add a new route to the Air France network by opening Paris-Dar es Salaam next to our Dar es Salaam Amsterdam route. And on top, and also in the South African region, on our daily product to Johannesburg, between Paris and Johannesburg, we're adding 3 additional flights in the peak summers just to support the additional demand we have seen in the market. And for the future, we are studying more expansion in the region. Apis manyien no makoro kete chuny boma ma Nairobi, KLM biro bedo kod jotije ma uso tiko ne jowuoth e kind chenro mamoko. KLM ni kod safar mathoth mag ndege matudo pinje mag Afrika kod Europe, kama pod gigeto mako chirono kod apise kaka ma oyawe boma ma Nairobi kachiel kod ndeke manyien. Africa is really strategic for the group Air France KLM. Why? Today we operate 300 weekly flights between Paris, Amsterdam, and 44 destinations in Africa. We connect Europe, all in all, with our 2 hubs, Schiphol and Roissy, to these 44 destinations. We are leader on this European Africa market by far, and we really aim to fight and maintain this leadership. Okang' ma kamano biro kinde ma piny owacho oseyango ni ogebe miyo kambi mar Kenya Airways omenda ma gisebet ka gijwalego kinde ka kinde. Jatend migawo mar wuodhe Kipchumba Murkomen mano yore nyasi mar KLM no ne omedo mana jiwo Kenya Airways mondo omany yore mamoko mag riwore kod kembe mag ndege e dongo ohala. We know very well that in the aviation sector there is competition, but there is also partnership. And I believe that the partnership between KLM and Air France is going to be give us the motivation and be an example for Kenya Airways also as they think through partnership with you, of course, which is existing at the moment, but how they are going to enhance that partnership with you and other airlines to make the company thrive and to make sure that in the near future it will not be very difficult for me to make sure that we grant as many airlines as possible to also fly to other destinations other than Nairobi. Kaka Kenya Airways biro jiwo hande ma osebet ka yulo e pinje mag Afrika, kama koro kembe mamoko motegno kaka KLM donjoe, kata kako biro tiyo kanyakla kod kembego, ema biro yango ka odongore koso oyo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Elipot mowasebedo ka warito en odiechieng' ma kawuono piny mangima dhialo mond liete kaka yor parogi kendo neno ni giyudo ratichgi kendo gidago ngima makare kaka owinjore kaluwore kod midhiero magikale sama joutgi onindo. Nyasi ma kamane obagi e counties mopogore opogore kama migepe maok mag piny owacho sani osewuok oko motegno mar chung' e tiego minego e yore mopogore ma ginyalo yudo go ratichgi kendo dongore mana kaka Millicent Adhiambo leronwa. E kaunti ma Kisumu, nyasi mar ingo mon liete ma itimo higa ka higa ne obagi kar dak ma Sabako e sub kaunti ma Kisumu West. Mon liete no yoro kar romo mar yudo puonj mopogore e wi kaka ginyalo ritore kendo kedo ne ratichgi. Mon liete ma 800
sani oseyudo fuong'ruok kotenore kod midhiero magikaloe kaka mon liete kalore kod tiegruok gi sir magiyudo sani kuom migawo ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Nyanam Widows Rising mane ochakore e higa 2019 kaka jatelo maduong' mar migawono leronwa. Wang'eyo maber ahinya ni e pinywa mar Luo kaendi seche ma mama jaode osenindo to wach lo bedo ga matek. Ji mang'eny chung dwaro lo, seche moko riembe kata dala, seche moko lo mopur mondo pidh go nyithinde onge. Koro wang'iyo yore go mondo wati kamoro achiel, wang'i ni ratiche mine ge yore lo olu kendo oriti. Famine ma joutgi osenindo ochagi okomigi luor ka giwuoyo ok winjgi, bende seche ma ikwedi ga anyuola ohero kwedo mine ma joutgi osenindo tiyudo kako ichalo ng'ama odong' kich kendo. To koro kanyo miyo wabedo gi program mar counseling ma wan gi counselors e Nyanam ma gilimo minegi e group ka group. Weche mag laro kendo mayo gi lo kaachiel kod daro gi e miechgi e moko kuom pek ma mon liete radogo bang' wito joutgi. Waromo gi moko kuom mon liete mamiyo wasigandgi kod pek magikaloe. An chwora notho higa mar 98 nyaka ne chwora tho asebedo gi tich matek nikech noweya kapod atin chiliel ma pod tin ing'e ni wang' pod nene. Abedo gi chandruok kata oda ne chwer, nadak marach kaka nanyalo chiemo ne onge nikech nakia kuma inyalo go tong'o nikech ne chwora notho kan Mombasa. Kaduogo dala kama namak notama. To girupni osekonya mopuonja nyaka kaka ipuro, kaka nyalo dak e dala. Sani an gi mond jawuota. Chwora notho 2020 ok wabudho mang'eny to ei thone noyudo ka asebedo gi sida mang'eny matindo tindo. Moloyo ni koka lope antie gi sida mar lo maonge kama nyalo wacho ni ber moro antiego. Kapodi ok adhi mabor ahinya to Nyasaye odhi konya ayudo grup mar Nyanam Widows miluongo ni Chi Ruoth ma jahera donje. Koro nyaka nadonjno to wadwa neno ber. Kwayo mane magipedho e nyim piny owacho kotenore kod pek magirado godo kaka mon liete bang' lalo joutgi. Daher mondo akwa sirikal mondo riwre kod migepe mosedonjo makonyo mon liete ahinya te weche mag lo, nikech weche mag lo ema chandowa kendo samoro nyalo bet gi puodho to ok nyal yieni mondo ipure. Koro wadwa ni sirikal mondo donjre wach ni mondo konywa. Wakwayo President marwa William Samoei Ruto mondo donjre wach ni mondo ne ni widows gin jok manyalo dak e yo makare. Jip kod puonj magin go ne mon liete wetegi ema gima nyalo nyiso Chi Ruoth wadwa modong' kaka dong' ni obed jalo ma ok ng'i koni gi koni, obed jalo mochung' tir makaloso gire ma opuonje tich mopuonji. Kopuonji ni puodho nyalo konyi dhi puodho mondo ipur. Komachielo e kaunti ma Budalangi nyasino bende odhi nyime kuma jaod bura ma Busia Catherine Mango oyango ni gidhi keto maino e chwalo kony mopogore ne mon liete mane pio ywero e kaunti no. Kuna wale ambao walikuwa displaced, tunataka tukuje tuwaletee mabati na mattresses na chakula. Lazima tuwa boost so that wasikwe watu wa kutegemea watoto, wajitegemee na wazidi kuwa role models wa watoto. Kae kaunti ma Nairobi to migepe mane obago nyasi mar dhialo mon liete dwani piny owacho oket chike manyalo tayo ratich liel mondo konye kedo kod midhiero magikaloe. So if there is any way the government can have pro bono lawyers who can be doing these cases for the widows and the orphans, it will go a long way. E sama migepe ma ok mag piny owacho mopogore medo wuok oko mar neno ni gichung' motegno kendo ting'o malo mond liete mondo gibed kod ngima makare, igeno ni piny owacho bende biro medo chwalo sir ne chenro makamagi mondo mond liete oyud ratichgi kendo gidag maonge luoro e dier oganda. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Wan manawelo ni dogin manawi jaleli hawa. Sitoki hapa, sitoki na sitoki ngo. Yeni table ne diga out weekend ka weekend. Kasongo ifuo. Gini the last time I took bath
was the last time. Okanya luoro ngamo chaya pari. Easier said than done. Oh, the other meeting no mono nyako chio yoki yok. Nyako chia cannot even touch me like this. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Royal Mabati Limited, wase yepo Kisumu City. One kod mabati marang'iny mare ni malo, otegno, nengone yot kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo mag gauge 30 kido mar profile gi siling 388 kuom mita. Roman tile gi siling 621 kuom mita. Stone coated tiles madhi gi siling 725 kende kuom pisa achiel, kanyakla gi nengo mogore piny mar chumbe witado kido mag light gauge steel trusses. Funde duto nyalo limo bede wa Mama Njit House mayudore Accra Street, apaya ma Paul Mboya. Gochie nono abiri ariyo, auchiel adek aboro adek, mondo kelni nono maonge chudo kuom seche 72. Ramogi machiegni pautuke timba dhula mar dhowath mar wakeini mar Kenya oikore makare mar piem e tuke mag dhowedhe mar Afrika boma Hamame Tunisia kochakore tarik 24 dweni. Tuke manochaka yanga odiochieng' makawuono. Kocha margi Fatuma Hamoisi oyango geno mathoth e tukego kaolero jotugo setimo rako kendo giikore makare kagigeno yudo midila kendo yudo thuolo mar piem e tukego e kidieny mar piny mangima dwe mar 8. Timno osebedo katimo rako e dhowath ma Malindi. Naweza sema wachezaji wote nimewatayarisha na nawategemea, lakini pia kama coach lazima ukuwe na wale ambao unasema hawa ni first team yangu. Mimi kama coach target yangu ni kuwin hizo game zetu zote 3 na pia kuelekea katika World Cup kwa sababu tuko na objective na ni lazima tuitimize. Ramogi mane makelo giko mar weche manyien mag ang'ich welo warom kende weche manyien mag oimore. Erokamano kuom bedo kod weche ni nyinga Simfros Okinda jaloko mar Wawini Adoyo.